CPA Victor Ogutu bende oyiere kodi. Kata kamano kapok abiro iri CPA Victor Ogutu adogira Nicholas Odipo. Kenya kasani kwang'iyo kata budget ni ka otudore kod gigo mokete sekta mar thieth. Nitiere omenda mano madero bilion 105 ma bende oketne bad migawo mochung'ne mano marango geng'o tuoche kata medical services. Kachiel kod bilion mano madero ma 32 moketne mano migawo mano mar public health and professional standards. Tekine ma bende koro keto omenda makamagi ne departments makamagi manitiere migawo mar thieth. Ng'ato nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo iketo negi omenda makamagi. Kata bedo ni migawo mar thieth adier kinde mane gichwalo paro margi e nyima komiti mochung'ne wechego mag loso budget kata e kinde mane gichwalo paro margi ne gidwaro ni gin korka korgi omigi omenda kaber to en bilion 426. Gino moko timore gi sani nikech kwa pimo kata kwa goyo kwana 105 billion gi 32 billion otin ahinya ne kipimo kod omenda mane gidwaro matende ni nitiere deficit moro kanyo. Kata kamano departments makamagi ang'o moro miyo omenda mang'eny to moro nyalo bedo ni miyo omenda matin. Odipo. Ero kamano. Now, Joyce, department mar medical services ema gotiyo ne jopiny directly. Actually, en ma ochung' ne osiptende mag level 6 ten mochung' ne nyaka authority ma supply yen mar KEMSA. To machielo ni eri en otiyo gi preventive to gi regulation mar health. Kata kamano kwang'iyo health structure kata migawo mar thieth e Kenya ka thieth oginene nobedo devolved. Ka thieth nobedo devolved pesa ma pod ineno ka omikna mar migawo mar department mar medical services noero pesa no nyalo bedo mang'eny moloyo midhi jo counties dhi tiyo godo to jo counties ema okawo pek mar thieth e Kenya kaendi nikech gin ma gitiyo gi ginene gin ma deal gi primary health care level 2 and level 3 hospitals ma piny kacha ande ma be awinjo ni nomigi sector no nomi 13 billion 13 billion pod tin jo Kenya sani ng'eny to tuoche onego bed ni gimokwongo igeng'o tuo kapok ng'ato bedo matuo. Koro gima ne wadwaro maber kabisa ni pesa ma imiyo sector imiyo department mar medical services mang'eny noero onego bed ni en mitere mondo odhi othiedh ji e gwenge nikech mondo mi wuog e gweng mi bi kata ne Kenyatta kata dhi MTRH ma pesa no dhi tiye nyaka bed ni isekalo e level 2 and level 3 iwinja. So kaka CPA nowacho ni health ne nyocha ne dwaro Abuja Declaration nowacho ni onego bed ni wayudo bedo gi 15% of the total budget mar health mar national to pesa moketi e migawo mar health en 5%. To ma jo counties dhi tiyo godo yudo ka gino migi 450 billion ma gidwa tiyo godo e sectors te magirangi nene. Koro pesa no ero king'iye kiketo ratil tiyudo ka pesa mang'eny odong' koni, pesa matin ema dhi ne ng'eny ji manie gwenge. Yes. To CPA Victor Ogutu ipani ang'o ma sirikal kinde